ne ngat mane wange konchiel onge yani wange en gi wanga chiel to rangolo wuotho gi luth lakini natamra to ne waya kata siling abich kende siling abich ni ene lunch siling abich ni ene supper. Subscribe to Loz TV show. Hello, this is Anastasia Mkabwa. Please guys, don't forget to subscribe to Loz TV. Hiyo nakwambia ni kila kitu. Barikiwa. Nejo winjo maro mawinjo kawuono arwako we chenro mar Loz show. Kawuono wan buruburu launching mar Sarah Brenda. Kawuono an gi msani ka mosebedo katine Nyasaye wende mag pako. Mayano wuono wango ngiswa nyinge achiel kachieko kale. Ngiswa nyingi. Erokamano agone Nyasaye erokamano nyinga iluongo ni Christine Otieno kata Yesu Nyale. Anya sembo kanyigoro kata da sembo kolalaram. Christine Otieno aneno kitwango kitenge mawach ne rach. Inyalo ngiso kwanza ni kitenge ni wuok pesa di. Wero gino wero ga seta lakini Yesu Nyale. Oko gine en ready made. En singa Pradega Beach. Pradega Beach. Kende koso haya. Alfra Beach donc pesa tenga only te. Only te. Te kada bina 100,000 only. Yeah. Yani only. Christine Otieno. Gimi alunge ka by the way stoche touch sana. Kendo stoche bedo inspiration ne ji mangeny. Nikech ji mangeny mane situation kaka kama ni kale sani but chuny gi tho kaluro gi kama gintie. But stoche ka ngato winjo nyalo tero ngato kamoro. Na stoche mo interview moro mane timo kamoro mane iwacho ni no janyuol no tho ka in gi dweche 8 by the way. Okni somo maber. Mama na noweya gi dweche 8. Noweya gi dweche 8. No nyuola alafu gikosana gi baba astodhi. Koro nan gi dweche 8 by that time. Ka in nyathi mathin sana. Yanya dweche 8 pod tin sana. To inyalo ngiso ni to tok manowe chal maisha no bedo nade nikech dweche 8 en nyathi mapod dhoth. Nachamo ndim gi kuon. Nachamo ngeka ndim cha nyalo chamre gi kuon. Ko nabiyo ga ndim nachamo gi kuon kata chumvi gi kuon. Gi dawa mane opidha. To ne un gi iwacho ni un nyithinda auchiel badhe ine nyathi mar auchiel. Ne wan nyithinda auchiel yes but by kaka no wewa no wan nyithinda ariyo joma dongo mbele anan ngat mar adek. Inyalo ngiswa ni maisha mari sama ni dak dayo kacha ne chalo nade? Ok no bedo mayot ahinya nikech ne onge chiemo ne onge rwakruok ne onge kila kitu lakini duto kuom duto awacho ni Yesu Nyale. To challenges magi mane kalo ma seche moko ngato nyalo kale to nyalo wacho ni seche moko nyal but ni kale mitobo. Aparo chieng' moro chopo kamoro mane mine moko ne loso kago mbaka giwacho ne ka nyathi ne chandre. Anyaro remember na roko law ma oyech ma kamba kende modong e senda na kamae yani tole modong oyech murumo kabisa kech kata ka wuoche na nyaga roko wuoche moti sol moti ma choncha na nyalo ga kwanyo kase kwanyo sol no agolo pien mamalo no gi pala mar dawa tadwaro ton pat tatucho malo kacha kone gi koni tayudo wuotho go koro kana wuotho akalo ndara to jogo chako nyiero ne ka nyathi ni chandre to min gi pod ngima to gino ne lisna kono donje na maber. Okay. Ne sama ni chopo e class 8 ite stoche na winjo kotacha sana ne wacho ni nokelo dichuo moro mondo kindi ngama duong sana. Hello pimono mala matin to nikech any story malet nikech class 8 ko kelni ngama duong almost maro magi mas babau ok en gima yot. Yes, no kela dichuo mondo kenda nikech ne gingeni gombo biro Nairobi to kaka bi Nairobi onge koro school no bende gese tama mondo abi koro nyisa ni ko mi adi chogno to dichuo no biro kela Nairobi. Ne ngat mane wange konchiel onge yani wange en gi wanga chiel to rangolo wuotho gi luth lakini natamra ok nadhi ir ngat no endo nakone gini ano kaikra mar tedo kora naendelea tu gidawa ok natedo ne ngano kamano. Okay, an sama penji swali at the point ana awacho ok adhi story moga adwa na the point ka point sama ni wuok dala me biro Nairobi to nitie wetni moro mane nitie Nairobi koso ni biro nade in ngama ni biro ire na biro ire tena mane modak Nairobi kaende wadwa monyolo go maluo bange. Yes kodo wadwa maduong gin jani brothers gario mambele ne nitie Nairobi ka. Okay, sama ni biro maisha no bedo nade Nairobi no kech nodo kako kia dala pokinyono Nairobi to nyiri mangeny kale challenges sana kochopo Nairobi ro ka yudo ja Nairobi wuondi dwano tim kodu siep to bangi ko tim kodu siep to we maisha mari bang Nairobi no bedo nade? Ok no bedo mayot nikech kana biro Nairobi angeni kalo story moko chien kucha ma maybe anyalo chomo matis to inyalo chomo kana biro Nairobi no yudo ka
mana wera mana tamra mondo mi kikadhi ir dichuo ne okoyot ai dawa no mi asiling 10 mondo aus godo omena bedo kana se endelea ga ohala mar omena koro omena ni Nyasaye no gwedho modhi obedo mang'eny makoro na uso omena into ogunia koro jiwaro kuoma to jidhi uso nagolo kamoro miluongo ni Nam Osindo Uyoma Naya koro kochopo kama ohala no opik to baba wa nidware mondo koro wadwa mana wene school cha mondo mi aso apuonje na daga ringa biro Nairobi na medo hika ID mara na medo higa 4 eka mondo ayud ID keshina wundo jogo kana dira kama ne wadhi kawi ID ne jingenye nadhi kwanza nadhi ya posta nisa no kanya ya kaonge gi ID mondo akete pesa by that time posta manentie 23,000 by that time pesa manango mano gimoro 1993 koro ngama kuongo mana dhiro penja hika to yudo ni anigi na 14 kanyal kawaidi aya dhiro ngama chiel ta wuonde kinyine adhiro ngama chiel ta wuonde ni anigi na 18 to mi ID abiro Nairobi abiro ko wadwa atimo shopping kabiro ko wadwa keshina ng'eyo dalili makaka ne gidakoda samoro kana yota ahinya koro kana biro nti kaka kuna yot nikeche nigingeni ano kasomo gimaber manyalo wuko maonge koro nti kaka nti life moro madake machalo ka gima sanda kamano lakini Nyasaye enjadiera okowe joge nale magala mo Nyasaye konya atingo 1000 for emergency adhi godo Kariobangi market amiyo antina moro opoja godo twengo per month na chulo 300 nadhi for 3 months 4th month na seng'eyo twengo ondika kamoro Mathare North Hall kelungana ngo tinda nyingarwe nya area 1 kanyendo ne miya 1700 koro amedo pesa no mane posta kama per month koso per day per month 1700 yeah to samani wuok dala ne wacho ni ne ringo dala no kech maybe ngama ne dwano mondo okendi chako so ne challenges to my life mondo mi wuok dala biro Nairobi na ringo dala nikech koro baba wano chopo kwada mondo achune owadwa mana wene school fees koro kana adwa mondo achul school fees kichana wuono dagi poncha koro ke kana nyalo timo aringa madugo Nairobi yeah to samani biro Nairobi okay mimi timo wala me wacho no wala at least nedhi maben mondiki to dichuo main godo no yudi through wala no kech interview wacho maber ni wacho ni timo ne ndiki wacho ni no onge tich not puonjore tiji panel beating kotimo go sandpaper gango inyalo ngiso life mari no chalo nade in marriage by the way to mokongo no yuduru nade na warado tu through relative mare ankone emano approach akano kaka nati ya uo Kariobangi adhi Kariobangi market uo kama daka no daka redudu kono radaka kwada amondo gokinya dugo dhiambo atiyo kora monisa nitere nyathi owadi gi mo oda mondo mi wada godo yes to life no bedo nade nikech no onge tich opuonje matij loso paper okuno yota ahinya kechanya para chorane waya kata siling abich kende siling abich ni ene lunch siling abich ni ene sapa lakini Nyasaye ndiadiera obedo koda ojarit na nyaka samalo sekodini ndi kora gondero kamano to jaduong ni mane okendi mane uthagoro godo na mapod un go sani koso which maybe ni useko sana angi igni prario kod auchiel marriage sani I celebrate 26 years just recently poka tingo tienda na wuok e oda in fact atimo history nyaka dalawa nyiso gi kane bede uru kanyara Lois ewi weche matek ewi madharao ayanya ng'ango pok na tingo tienda na wuok kanye mantie nyaka sani to nyalo ngiso ni sani music osechopo kodi kanye by the way agoni Nyasaye kamano keche seche moko yudo ka ng'uono anadhi gi ng'uono mar Nyasaye dira samalo sokodini kalo ko music an kod awards apar kod chiko an kod apar kod chiko including Shuja mar Kenya HSC of State Commendations magi wuok through kony makonyo godo wasieji wesa an gi ministry mar chokora every Saturday chokora chiemo koro seche manatimo ga gige endelea kod nyaka sani ema pok awards gibiro mang'eny impact awards angoyana awards 2 to kila award en ga pesa di an pokano mamiya pesa en award tu to jower mang'eny eyudo ni kochako wer to kend margi ni sawa but kagise hit to koro ndoa magi ok dhi sawa lure gi gimo mi dhi wer kidhi wer mondo yud pesa kisenongo pesa no samoro dichok chakoro kidhine ka gimoro lakini maber bolri abola kama intiere no Nyasaye kutingi malo to beda gi dichogni kech ni lamo Nyasaye no tini maber omi dichuo kata bendi dichogno onge nyalo beda kode kachine gweth mare
kik iwe nikech koro onge godo to Nyasaye budho kanyo ting'o malo mana e ot kanyo kama intiere yudo go nying. Adwa na weno nikech saa ng'eny taneno ka in garaka nikech aneno ichungo gari bende e yo kama ji kale. Inyalo nyiso mana ni swali mogik mana ni sani nyithindo adi ma in go mipidho? Niwacho ni in gi nyithindo mang'eny to mipidho ng'eny. Sani in gi nyithindo adi kata in gi children's homes adi? I support children's home mopogore. An gi chokra mount to 20 gin gi chiemo every Saturday kata onge kata nitie gi chiemo mano matanga wach sofona. To gi chiemo gi yuro chiemo nade? An mamiyo gi chiemo nitie hotel miloso ni gi chiemo tachulo to miyo gi chiemo mano part of ngimana. Mano part of ngimana. Kata miyo gi in fact kata ko chiemo tabe unyo na marach. Yes. To nitie jower mang'eny sana magombo chopo kama intie kata mantie situation manintiere chon sani gi ntiere kanyo sani. E gombo gi so yano nikech moko chunygi osetho mowe nyaka music muduogo dala moko osekale thagruok mamoko osedhi kata kend chon kapok saa gi oromo. Message made med miyogi ka donje wer mar gospel aloso jo gospel ok secular. Gospel en wach Nyasaye to wach Nyasaye en jadiera to wach Nyasaye wacho ni ka an gi Nyasaye an gik moko te gen kuom Nyasaye bedi ng'ama jalamo mang'eny wichongi dage riyo lamo kod riyo kech Nyasaye ok bi weyi. Nyasaye botingi malo ka kiki ikwam ni dwa ni dog chien but focus mbele iko sawa nikech Nyasaye mano chako gino endo kuomi nyaka tieki. Mama wacho ni Nyasaye mano chako gima berno omo make sure no tiko gino koro kikiole wang'ayo sike wochongi to Nyasaye botimoni maber. Fans magwa ka yudi kadwa no yudi to nyalo yudi nade social media anana Chris Otieno paka loko nyinga obed Instagram Chris Otieno, Facebook Chris Otieno, page Chris Otieno, Twitter Chris Otieno, TikTok Chris Otieno. To namba ni masimu YouTube namba na mar simu yawa mana kinyalo chiwo. Okay 0735 088 817. Okay agoni ero kamano maduong' kuom bedo kodwa achiel e chenro ni nyaka chiek chuma chielo wabiro romo kendo mwachako wuo e wach mogik ero kamano bago ero kamano ne ng'ano makale weche matek somo Luka 18:27 wacho ni gima tek motamo dhano Yesu kende manyalo Nyasaye ogwedo ting'e malo. Ero kamano mino sasa dojo winjwa mano ne en Christine Otieno dada matiyo ne Nyasaye e wende mag pako mag injili kana wago kod historia achiel kachiel mar ngimane. Sa emong'ado ko yudo samoro mondo wu mang'eny lakini watemo kaka wanyalo momiyo nafas kata madakika 5 kende koro kikende marach maybe mudo ng'adowa en mana garaka garibo chunge yo kama jikale. Ing'ama winjo chenro ni kichope channel ni mokwongo kwa eno odiochieng' mari mokwongo kuom chope channel ni wakwayi mondo subscribe, like, share and press the bell button mondo yud updates manyien achiel kachiel kokale DJ Loz 254. Asante.